gino manobedo kar kacha. Thuolo ni en mari, in koro kwatiyo kodi ka to koro bas, iwuo awuoya kodgi te. Jogo mosewacho mabecho gi maricho duto gin e lweti sani koro. Otieno no weche ne ng'eny, naparo gik mang'eny, stress ne nitie mang'eny, pressure ne nitie. Koro iparo ni ang'o motimre but nok en kuom hero mara, en ena weche mpira. Niwach koro kineno weche mpira en ga kamano. Koro lakini an gima anya nyiso mafan kawuono eka ayudo thuolo mar kwagi ng'uono e National TV. Anya nyisogi ni we are very sorry. We dream to dream sana kufika mbali lakini notamre kanye kuma Nyasaye nochopwa. But niwach plans te gin ga meke Nyasaye. But dreams gi wa keep gi pod alive mbele ka. Tuke ng'eny, weche ng'eny mbele ka. Koro wabo make wabo timo gi dream again mbele kae ber. Iwacho ga kae ni mbele kuzuri na God there. Koro kik chunygi kik tho. Dreams gi bo biro ka maber mbele kae to wabo bedo mamor wate. Wabo shangilia wate, ji bo bedo mamor. Kamano e kaka anya nyisogi. Ok ni joma neno ama joma winjo kende, mae dhi Kenya te, jo Kenya mantie oko mane support wa ka gionge. Anya wacho ni we were sorry for the result, but zote ni plan ya God. Next time weche bo bedo maber.